Ulivyosema. Sasa kuna haja gani pia sisi kukuamini wewe kama mwanasiasa? Well, hiyo itakuwa ni Wakenya kama wataniamini, sio wewe. Wakenya wataangalia vile mimi naongea, Ni baadhi tu ya wataangalia maswali ile, ambayo wanauliza. Wataangalia ile facts mimi naweka kwa meza na wataona kama wataniamini. Now people keep on changing their mind. Huyu William Ruto ana shida kwa Wajaluo siku 5 akitukana Rigathi Gachagua na Wakikuyu. Alikuwa huko mwaka 9 akitukana Raila na Wajaluo. Leo anasema baba ni mtu mzuri, Wajaluo ni watu wazuri. No, wait, wacha nimalize. So umeniambia why people change their mind. Let me give you a good example. Okay. Today William Ruto is in Nyanza abusing me for 5 days, saying I'm this, I'm that, making me a bogeyman, and attacking my community. We are tribalist. For 9 years, he was all over the country abusing Raila Odinga, kusema ni mchawi, ni mganga, kusema Wajaluo ni ile watu ya kung'oa reli, Wajaluo ni watu ya fujo, kusema huyu Raila haendi kanisa, anakuwa na nyoka mfukoni. He was saying all those things You for also, 9 years. You also Wewe said pia the same ukasema thing. mambo Ngoja, You wait, also yes, I did. I You did, said and I'll that tell the you. Luo people I'll have explain to you. investigated Let me a finish. team that Yes. is fighting. Yes, I did. So is I'll that, tell you. is that the same position No, you no, I'm hold saying, now? I'm saying. Mpaka ukasema wewe ulikuwa na Ngoja kufanya kidogo. kwa niaba yake pia. Ngoja kidogo. Simuache yeye. Ulisema alikutumia. Kwani muko na fujo? Simuache niongee. Tunasikizana. No, I can see you have prepared, you have predetermined questions. No, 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 So no. also let me answer. Si umeniuliza swali. Okay. No. Tunakupatia nafasi ya kuyajibu. Wacha tukubaliane kwanza. Okay. Ukiniuliza swali lazima nijibu. Kwa heshima na taadhima tunakupatia nafasi ya kuyajibu maswali So, tafadhali. so Asante. wewe ukisema kitu Okay. pia unipatie nafasi. Okay. Umeniuliza kwa nini nilibadilisha mafikira. Nimekuambia William Ruto huyu ana shida kwa Wajaluo, akitukana Rigathi Gachagua na Wakikuyu. Alishinda kwa Wakikuyu akitukana Raila Odinga, kusema ni mganga, ni mchawi, ni mtu ya Wajaluo ni watu ya kung'oa reli, Wajaluo ni watu ya fujo. Leo alikuwa anasema jana Wajaluo, they are intellectuals, they are very intelligent people. But it is you we are talking to, Mheshimiwa, No, not but, him. but I must give examples because also when you ask me questions, Because you, I must you give uttered it the in same context. thing. So I'd like to No, hear no, no, your no, accountability no, of the same Trevor, conversation. Trevor, I must give